Gin pichni motenore kod iwacho kanyo ni ndege ma bende koro okelo ringre ringre mag jogo mane owito ngimagi e masira mar ndege no mane otimore e gweng' mag Elgeyo Marakwet kendo timore achiel kachiel Embakasi Air Base. Ka bende gi e lak sechegi nitiere jotelo mopogore opogore medo oro otegi mag lit kod kuyo ne familia mag jogo mowito ngimagi. Ahinya to ne familia ma General Francis Ogola ma bende ne en jatend jolweny. Kendo achiel kachiel sani otudre kod gavana e kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga ma bende oyudo thuolo ma loso kodwa. Gavana, erokamano kuom yudo thuolo ma loso kodwa. En lit maduong' ne piny Kenya odhiambo ma kawuono, en lit maduong' ne jolweny, en lit maduong' ne piny Luo, en lit maduong' ne kaunti ma Siaya. In kaka achiel kuom jogo ma bende osebedo gi thuolo mar tuomore kode kata bende go kode mbaka kata mana chwalo kode chenro moko mopogore opogore kata nyaka e kaunti ni ma Homa Bay, inyalo wacho ang'o? Watudre kanyo kod gavana tudruok marwa mana mathin tu mondo mi obed makare. Kata kamano wayude kendo nikech waloso kode kendo ne osesudo machiegni ma mondo mi watwak kode e weche motenore kod masira motimore odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi ka watudre kode e wang' jowi mari kanyo en Embakasi Airbase. Gavana, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kod odhiambo ma kawuono e chenro mar Oimore. En tarik 18 odiochieng' ma bende piny Kenya nitiere kod lit kod kuyo kaluwore kod lal mar General Francis Ogola mosenindo to kod apisas mamoko 9 mane nitiere kode. In kaka jatelo e pacho kaendi ang'eyo ni isebedo gi thuolo mar tudri kode, isego kode mbaka, chenro moko osechwalo kode. En lit ne piny Luo, lit ne kaunti ma Siaya, lit ne Kenya to kod lit ne kidienje mopogore opogore. Nyiswa ni to chalo nadi korka kori? Adwa wacho ni en bwok maduong' mwayudo kendo en kuyo maduong' moloyo. Kawuono en odiochieng' mar kuyo kendo odiochieng' ma waneno mudho kaka oganda ma jo Kenya to moloyo kaka oganda Luo ma wuodwa ma koro nyoidho mochopo malo koro oyudo masira malich machalo kama. Adwa kawo thuoloni mondo aor otena mar kuyo mokalo ne family mar General Ogola, jaode Eileen, nyithinde kaachiel gi anyuolane maduong' to gi jo Siaya duto, Gavana Orengo gi team, to gi oganda Luo duto to gi jo Kenya duto moyudo lal machalo kama. Gavana, e kinde ma bende isebedo e telo to kaka ng'at ma bende chal ni osetudre kode ning'eyo Ogola matin. Inyalo yange kaka ng'at mane chal nadi nikech nitie chenro moko bende osetim e kaunti ma Bay manyalo bedo ni osechope. General Ogola sani nitie chenro mathoth ma jeshi timo e kaunti ma Homa Bay. But General Ogola en ng'atno manyicha weche ne tin lakini tije ler kendo en professional par excellence. Asebedo gi rado kode mathoth ka nyocha pod an e bunge kane pod en deputy kendo kata ka sani mane wan governor ma koro ne en general. Gima anyalo wacho ni general nyocha en ng'ama Kenya omako chunye kendo tijeno notiyo maonge bagni maonge ubaguzi moro amora ma gi paro achiel. Omiyo ne en professional par excellence to kendo gentleman par excellence. Kendo en lal maduong' kabisa ne Kenya Defence Forces kendo en lal maduong' kabisa ne Kenya mangima. Erokamano gavana kuom yudo thuolo mar loso kodwa kendo miyowa pachi kendo yangonwa adier ni kweth mar jolweny osebedo ka chwalo chenro mopogore opogore e kaunti ma Bay. Wan gi geno ni pod wamedo tudre kinde mabiro kata kwago mbaka kaka jotelo mawuok e gwenge mag piny Luo to kod mano mosetimore. Erokamano kuom yudo thuolo mar twak kodwa. Erokamano ahinya kendo erokamano ahinya ne Ramogi mos ahinya kendo ne